wanaweza fanya hizi courses. Jotugo duto mag tim mar Harambee Starlets igeno maduoge pacho ka kendo chako rako motelo ne tuko siepe kindgi kod piny Albania boma ma Tirana tarik 11 dweni. Timno osetegora kumagi e bwo kocha Geoffrey Odur ka jabak margi Fibe Witi matugo e klab mar Akarigu e piny Turkey yanga diera margi mano mar duoko gi duoko. Tugo ni biro tok FIFA nowito kokum manogo piny Kenya e weche mag tuke. Harambee Starlets biro wuok e pacho kata 8 dweni. Tumekaa nje for long sana juu ya ile ban, tulikuwa tuna feel pain sana vile hizo makantisi zinacheza na sisi hatuchezi. So mimi kitu naweza sema hiyo opportunity kukaa 1 year bila kucheza ball, competitive football ni noma sana. So mimi kitu naweza sema tumepewa opportunity, tunaenda kucheza hiyo friendly na tunataka kupromise watu wetu, our country, tunaenda to make proud. We are going for the win.